Ineno Color TV. Color TV machiegni pacho. Ma e odwa. Bene ma koro medo bilo na pakro de ke wi mena bene no podhi e hiko menda maigani mano mar 26-27 menda no kal kanyo kod bura ka bende mani kod neno ni chenro mag dongruok mag counties ok bi bedo kod ng'ikruok ka osebe ka koro timre e kinde machien kocha kalu kanyo kod nok mar omenda. Jatend piny wacho nogo no lero ni magi nyoro mabende gidwaro mondo migine chwenche mago mag tudruok pinjego ma oko koro ni ochako chenrogo mago mag tiego rawere ero maginyalo bedo godo koda lony mar yudo chenrogo mag tije kach koda thuolo mag tije e pinjego ma oko ma biro ka koro en ni oketga yanga kod jagoro e migawo nogo mochung' e mago mag pinjego ma oko e sach nyasi mar weche mag tuk adhula mano bage ka chung' od burano mano ma Buri e kaunti man ma Meru. Bende en no yango ni ma yo magitiyo godo mane ni ojendo bedo kanyo koda lony wi kaka inyalo yudo chenrogo mag tudruok e pinjego ma oko kach koda thuologo mago mag tije. Jagoro migawo nogo mano Mikai Roslyn Njogu wacho ni chenro ma kama nigi chano chwale kod duto mathurkane mondo mi okony ojende mosetiegi to pod onge kanyo koda thuolo mag tije mar yudo yo maginyalo wuok godo e pacho ka koro gidhi e pinjego ma oko kod neno ni gibedo kanyo koda lony mowinjore e sama gidhi e chenro mag mambo mengi ambayo serikali yetu imetayarisha Saizi michezo imeanza kulipa. Kwa hivyo mavijana wanapaa kuchukua opportunity mali inatokea. Kwanza unaona leo hapa kunaweza kuwa na mascout kutoka mbali, kutoka vilabu vya majuu. Wanaweza pata chance wanaenda huko vilabu vya majuu. So hizi ka omedo dhi nyime to biro kelo chochni kach kod alwenje mok ni kare e kind jopiny ka gigeto godo yien maduong' mabiro. Magi wach kendo bende nokwedo godo timoro manotimore e sach nyasi mar iko moro e kar dak no mano Nyalenda B ma koro wach ni chochni mag siasa nowuokie kendo bende josiasa nochopo e iko nogo odiochieng' manyoro koro wacho ni ok en gino makare mondo mi lwenje ma kamago nyaleni kendo oganda wacho ni ka dipo ni gimedo dhi nyime ka gidhi kelo kata mana thoye mok owinjore. Siasa mar orwa gi siasa mar luo samoro ok anyal bedo gi ne agree gi wachni to accommodate each other for the peace, for prosperity of Nyalenda, Kisumu County and Kenya at large. Wachomo yiero nyaka wabed gi orwa, nyaka wabed jomo oherore kata kwa manyo yore mag kombe to kik warwake jopiny nodo kelo chochni madhi kelo kata dhi ketho arita kwe mar opportunity to appeal to all the aspirants, all the leaders who are in the office to come together so that we can bring on board the chief and all the provincial administration team. So bende familia no sir kanyo kod jokede tiro mag oganda mopogore obed no seyo baduno mochung' ne nono timbo bila ng'ere kaka IPOA magi wacho ni mokoro ni osebedo ka koro ywayo tiendgi weche mag nono timbe mag obila go. Wacho ni obila mano nego Felix en jal ma bende nong'eyo malong'o gidwaro mondo mi ratiro mar jagono oyudre e yo makare. Abiro Kisumu ka en nikech Kisumu taborgo adwaro haki mar nyathi. Kibiro ka faili Nairobi, kwadhi Nairobi fail oseduok Kisumu. Wakwayo mondo miwa ratiro mondo wang'eni ng'ama nonego Felix nyaka duoknwa penjo ni inyalo mana duoke court. Process ni kao ndalo mang'eny
Okawo ndalo mang'eny mok wang'e gimomiyo okawo ndalo mang'eny. Samoro waparo ni kos bin ng'ato ka wacho ni wuondo jopiny ni bedo e piny wacho en gino mok ni kare. Wandai wacho ni dwach gi maduong' en neno ni ne gidonjo e piny wacho kendo bende gikedo ne thuolo ma kamago chien kocha. Koro wacho ni ka gisedonjo gi thuolo no gi sani to koro onge wuok kendo koro nyiso orengo ni owek keto jopiny gi siasa mago ma kinde gi ne osekalo. Jatelo nogo wacho ni lek margi maduong' kaka jokanyo mag duond bura mar ODM en wuoth kanyakla koda piny owacho no ka bende olero ni ng'ato na wananchi wamekuwa werevu. Wahenga walisema ya kwamba wajinga wakirevuka warevu wako mashakani. Ambieni huyo gavana wetu ya kwamba sisi wajinga sasa tumerevuka. Mimi nimesema kopogore to koro en kaka jatelo oikore mar bedo piny mondo mi owinji ywak oganda go mosebedo ka koro Ten County no kona mano mar ODM mosebedo ka koro ywak nene osebedo ka koro buono gi wang' mok ni kare mokuom oganda e kaunti no ma Busia. Gavana nogo nolero ni onge pogruok moro amora moseketi kod telo mare e kind ogendni modak e kaunti nogo ka osingo mabiro neno ni ng'at man kanyo koda ng'ur nyaka winji ywakne e yo makare. Esi gogo bende nyawadgi mano ma Kisii Migosi Simbarati bende okwayo oganda go residents of here hawakuitwa hapa na mtu, wamezaliwa hapa just like us, like Luyas, Tesos, Wakikuyu wale wako hapa, Luos, they are part and parcel of this community. Hawajaletwa na mtu hapa, tulipata hapa. Ukiuliza yeye babu yake iko wapi nini hapa. So don't tell us that nonsense kujificha kwa hiyo vitu because of politics. Propaganda mingi kwa ofisi Nairobi wakome. Na nimesema nyamaza ya kutosha. Italani, unakumbuka kule Busia tukiwa na nini na joto, tumerudisha joto hilo chini. Naomba Mheshimiwa Paul Otoma tafadhali. Kaunti mo Busia janeno mara kamoro mantie otieko nochi manyien sa achiel mar odhiambo kalo kanyo dakika 32 kar kamano melo wechige mbui mago mag tudo kamtimo Facebook live maen Kala TV, X Kala TV, YouTube bende Kala TV ka bende inyalo yudo achiel kachiel TV mari kiyudo e pang maen mineno thuolo ka bende koromo sa 3 magi mamoko duogo telo machielo e yono mar Adimba. Jasomo ne en Roger odhiambo.